Kod jolony e weche mag riwruok mag saga koro kone okowacho ni en midhiero ni kwan atamalo maduong' mag rowere pod ok oneno ber mar ari donjo e riwruoge mag saga. En gino ma gikoni kidek thiro chenro mag dongruok e kind rowere e kinde mabiro ka dipo ni ok ojiwgi mondo mi giriwre kod saga. George Aoko miyowa ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Dwaro ni joma luongore ni Gen Z, joma tindo, kata in mana jua kali mar boda boda, donjie nyoluoro. Ok ochuno ni nyaka idonj mana e Harambee, to kamoro amora ma intie, an gadieri nitie nyoluoro, kata gima iluongo ni sacco gi dho ngere. Donji, iken. Mano jata tije e riwruog saga mar Harambee Sacco Laktar George Ochiri ka koni dwaro nitie mar jiwo rowere donjo e riwruoge mag saga. Faida miyudo kata koro ihero dhi chamo ngima, cham ngima e gimiyudo e wi keno kata ikano mana siling 100, kata ikano mana 1000, donji e nyoluoro. Lwedo achiel ok to nyuogo, mano joluo nowacho, ok nyalre. Kane giloso Mombasa e romo mane okelo kanyakla jokanyono e riwruog saga mar Harambee Sacco, James Aima ma en jakanyono koni achiel kuom okange ma sani gikawo en lombo rowere bedo jokanyono e yor tayo chenro mekgi e lony mag mbui. To kikano, ikungo tiholo, nyalo konyi nikech ing'e kama pesa owuoke kendo ing'e kama itere pesa. To miyudo e yo mok ber, ng'enygi ok rum maber. Chalo gweno matoyo tong' mane ok otoko. Koro miyo ni nyaka waher kungo gi hola. Mano ema nyalo dongowa sani. Pesa madonjo e yo mayot to onge. Nyaka iti ne pesa ma luchi chwer. Bende wagombo mondo udonji nikech chopo kama koro wabiro wuok e saga gi. To un ema koro unyalo bedo jowa manyalo mako gini mondo mi gi msingi mare mane waketo obed motegno ka un bende udonjo. En wach mane osir lwedo gi Mikai Dolphin Aremo. Otherwise, we also want them to know the importance of saving and to save also for the future, because they will not be Gen Zs forever. Even us, at one time, we were very young and we were Gen Zs, but we had to see the importance of being in a cooperative to be able to save even for the generations to come. Maduong' ma gidwa ni rowere oketie maino en bedo gi chenro makare kapok gikawo hola ma kamano mondo mi kik gibed kod pek mar chulo gope ma giholo e riwruoge mag saga. Chak chon, ka in e higa mar 20, kichomo 30, tem atema ka gi kacha, samoro ketho kata pesa, kaw loan, loan olal. To kichopo e higa mar 30, kichomo higa mar 40, koro chak choko, iluongo ni gathering. To chako wacho ni ka koro in e 40, kichomo 50,